Nyakwaromogi machiegni e bujo piny odiochieng' ma kawuono otieno mar tarik 12 dwe mar 8 2026 Nyakwaromogi piny Kenya ochako goyo mbaka mar ng'iyo ni bang' higa 2030 ang'o gini madhi timore piny Kenya biro chalo nade ma miluongo ni Beyond Vision 2030. Nyakwaromogi en mbaka ma jomoko nigi paro mopogore ne ok winjo bed ni timo sani ka jomoko paro ni en paro ma sirikal ni godo gi paro maling'ling mar loko godo katiba. To sirikal bende koni mae yo kendo mae kinde ma ok winjo bed ni rito piny Kenya nyaka par moingo weche mag siasa mabiro bang' higni 5 ka ing'iyo lokruok manyalo kelo dongruok ne tienge mabiro. Nyakwaromogi dhiambo ma kawuono an gi mor ahinya mar bedo gi jawach elo sirikal Charles Owino ma bende biro ka kuom thuolo mokwongo nyaka nyicha ne oyudo ofisni kendo amor ahinya ni wadawuoyo kode mondo onyiswa ni to ei sirikal makoro en jawach eloine ang'o gini ma japiny winjo bed ni geno bang' 2030 ma bende wamenyo godo 2030 ni hie ni to ang'o gini motimore nikech osebedo e sirikal kinde mokalo nyicha en director e katudruok e apisi maduong' mar tudruok mar sirikal sani en jawach elo sirikal machiegni ahinya Charles Owino kendo akaw thuol ni kowuok e loya kaachiel kod Ramogi TV mar mi puoch gi pak kaluwore kod yiero mari kaka jawach elo sirikal kuom thuoloni. Erokamano ahinya Bati. Amor. Erokamano. Sirikal wechene ng'eny to joma bende menyo sirikal bende kone gimenye yako yawa gimenye yako tosha mar ng'iyo ni bende gik miwacho gi gin adieri koso oyo. Kinde ka kinde ji go mbaka to mbaka mochak kawuono en mimenyo godo dongruok mar piny Kenya. Piny Kenya koni ng'wech makoro bawuogoni en keto piny Kenya kaka pinje mosedongore. Ranyisi en piny Singapore. Ang'o gini manyiso ni ma en wuoth mosechakore kwa ng'iyo lek mar piny Kenya mar 2030 miluongo ni Vision 2030. Erokamano. Mokwongo ber mondo ji ong'e ni lek mar Kenya mar Vision 2030 ni en ang'o. Ngeche en ang'o. Higa 2002 Ker Mwai Kibaki nokawo kuom Ker Moi. Kanobiro to gimiluongo ni GDP mar piny manyiso mwandu mar piny ne nyiso ni percentage marwa ne 0.6%. Alafu bang'e Kibaki nobiro gi gimiluongo ni income recovery strategy manyiso ni nodwaro kaka tabu ma piny osebedogo e weche mag mwandu onyalo recover. Bang'e nokawo higni 5 chakre higa 2002 nyaka higa 2007. Kuom higni 5 go mwandu mar sirikal nodhi malo ma GDP marwa nobedo 6.0. Bang'e gima niluongo ni economic recovery strategy kaka ne wadwaro mondo mwandu mar piny odhi malo ne rumo tarik 31 dwe mar 12 higa 2007 mane nyiso ni tam mar Kibaki mokwongo ne rumo. Yes. Koro ne ji ochako wuoyo chakre higa 2004 ni to Vision 20 ni to pinywa ni plan mane mpango mane mwanyalo bedogo mar dongruok. Yes. Nwach piny dwaro gimiluongo ni long term development plan. Mpango mar dongruok kuom higni mang'eny. So gima notimore en ni kanochopo higa 2008 to Kibaki no launch gimiluongo ni Vision 2030. Koro Vision 2030 ni ne nigi weche adek. Nidwaro ni mondo jo Kenya obed gi gimiluongo ni industrialization. Factories maloso mwandu. Mar ariyo nidwaro ni mondo mwandu mar japiny wachope gimiluongo ni middle income economy. Mar adek nidwaro ni ngima mar jopiny obed maber. Koro bang'e Vision 2030 ni Yes. ne nigi gimiluongo ni pillars adek. Ne nitie pillar mar siasa miluongo ni political, ne nitie pillar mar mwandu miluongo ni economic, to ne nitie pillar mar japiny miluongo ni social pillar. Koro king'iyo political pillar ni dwaro gik moko adek ibiro loko gi dholuo maber. Equity, inclusiveness
fairness, to kod gimiluongo ni human rights. Idwa ni mondo ji obed ni ji romre, ok ni jomoko kata Mount Kenya kucho gin gi mwandu moloyo jok ma Turkana moloyo. Idwaro gimiluongo ni equity, to ni idwaro inclusivity. Ni kata ken tich ka kuti Ramogi ka. Ondik ji te, ondik Turkana, ondik Jaluo, ondik to asto wabedo gi human rights. Mane political. Koro mane omiyo kane ochopo higa 2010, inuongo kane waloso Constitution 2010. Koro nyiso na economic pillar cha ne wa achieve a Vision 2030. As bang'e wabedo gi devolution, okelo counties 47. Omineno ka ker kawuono ne wacho ni political pillar ne wayudo almost 88% chakre higa 2008 nyaka sani. Then ne wan gi economic pillar mar mwandu. Maduong' mogik ne en gimoro kaka agriculture, wache ne mancho kelonwa mwandu mang'eny. Wan gi weche mang'eny kaka weche mag tourism, wan gi weche mag manufacturing, wan gi gik mang'eny ma nitie economic pillar. To bang' mano economic pillar bende nitie gimiluongo ni enablers, gik mamiyo dongruok mar mwandu mar piny timore, kaka loso ndeche, loso bridges, olalo, loso dhowedhe mag nam kata mag sea, gimoro kaka Lapset, Lamu Port, to kod dhowedhe mineno kiloso sani kata mana Thurwa kucho. As to social pillar, emantie waidwaro ni mondo piny obed gi environment maber. Ji pidho yien, koth chwe, ji loso environment bedo maber. Idwaro mondo ji obed gi pi kata e mier kucho. Gi sanitation maber. Chon in the 70s, idwaro ni mondo ji okuny choche. Sani kata dala kucho ji mosebedo gi pi. Koro sani nigi sewage systems, gin gi flush toilets. Septic tanks, machalo kamago. Idwaro mondo ji obed gi ute. Gimineno ka koro samiti mar affordable housing ni. Idwaro mondo weche mag thieth mondo obed maber. So, mage miluongo ni social pillar. Koro, Vision 2030 ni, nopoge gik miluongo ni medium term plans. Medium term plan mokwongo, kendo medium term plan gi ne luwre kod higni mar sirkal, nwach sirkal dwa nobed gi higni 5. Koro medium term plan mokwongo, ne en machakre 2008 nyaka 2012 ndalo Kibaki. Medium term plan mar 2 chakre 2012 kata 13 nyaka 17. Mano medium term plan mar 2 mane obede sirkal mar Uhuru. As wabedo gi medium term plan mar 3 chakre 2017 nyaka 2022. Mano be mar Uhuru. Then wabedo gi medium plan mar 4 2022 nyaka 2027. Mane medium term plan ma Ruto nigo. Koro kwa chako medium plan mokwongo mar Kibaki ma 2008 nyaka 2012. Inuongo ka wan gi gimiluongo ni free education. Ji idwaro dhi e sikul. Asto kibire mar Uhuru, to education kanyo kelo gimiluongo na 100% transition. Ji te wuok e primary kadhi e secondary. Koro gino omiyo nyithindo mang'eny qualify dhi e university. Namba mag nyithindo makoro dhi e university ni malo. Koro sani Ruto nigi wach mar ng'iyo ni to fees mar nyithindo mar university gi mar tertiary, MTCs kod TVETs itimo nang'o. Emomiyo wan gi bill sani e bunge midwaro ni mondo ng'igo kaka nyithindo te nyalo dhi e university, mok ni ng'ato chweyo moko dhi e university nwach wuon gi ok babane kata watne machulone ok nyal chudone. Koro mano medium term 3, medium term 4. So medium term mokwongo mar Kibaki, wan gi weche mag education, wan gi weche mag Lapset Malamu gini. Kibaki bendo temo moloso yore moko southern, northern bypass gini. A number of things, yore mang'eny manolos. Daloge molosie kata mana yorwa, kata mana kiwuok Homa Bay kidhi Mbita. Dalone molosie yo madhi Mbita no. Kata yo mane wuok Homa Bay kadhi Rongo nosekethore. Kata mane wuok Homa Bay kadhi Ndhiwa kadhi Sori nosekethore. Ne gibedo repair ndalo Kibaki. Kata mana yo mane wuok Rang'ala kadhi Siaya kadhi Bondo. Mago nobedo nolos ndalo Kibaki. Kakor warifa gi yore mathurwa kucho. Then ndalo Uhuru obiro. Uhuru kobiro to Uhuru botemo loso
yore en moloso nyaka expressway mineno kae ni oloso yo madhi Thurgi Juol Carriageway en mokelo SGR moa Mombasa kabiro nyaka Nairobi. Mago te nie Vision 2030. Then Uhuru obedo gi shida. Ndalo Uhuru wabedo gi COVID. Mohinyo economy mar piny kabisa. Wabedo gi oro. Wabedo gi lweny mar Ukraine gi Russia. Kama ne wagole fertilizer, Ukraine mane wagole gine mogo mar ngano. So to gi mafuta be kidogo moketh economy. Koro Uhuru nodhi mokawo gope mang'eny madongo dongo. Koro kanyocha Ruto biro, Ruto nong'o kas treasury onge gimoro. Nitie gik miluongo ni foreign reserve. Idwaro ni central bank maru ubedo gi foreign exchange moromo. Makata kopo ni gimoro biro ni dwa ni mondo ng'iew kata en mafuta. To un gi foreign exchange motimore nadi moromo ne ni piny. Yes. Koro Ruto be osetemo timo makare, but koro MTP4 ka Ruto biro to Ruto biro gi miluongo ni bottom up economic transformation agenda. Right. Bottom up neni bende en mana Vision 2030. Niwach en gi wach hospital, en gi wach agriculture, en gi wach housing, miluongo na affordable housing, to en gi wach mar internet mitero all over the country, to kod wach mar environment. Kapok atieko. Okay. So MTP4 rumo gi ndalo Ruto. To onge gi miluongo ni MTP5. Onge gi medium term plan, chenro mar dongruok mar Kenya. Kidieny mar abich. Mar abich ok nyal bete niwach orumo 2027 2028. Koro dong higni adi? Ariyo. To planners dwaro ni medium term plan iloso gi higni adi? Abich. Iwinjo? Koro ne chuno ni nyaka chak pango ni to medium term plan ok ni weyo wach mar Vision 2030. Wach mar Vision 2030 bro dhi nyaka 2030. Nyaka 2030 pod wabro bedo gi Vision 2030. Gik maendeleo matimore gi probro dhi adhiya mbele nyaka 2030. Kaka koro sani wan gi SGR mosechaki mawuok Naivasha kadhi Kisumu kadhi Malaba. Wan gi Rironi Mau Summit highway. Mago pod gin part of Vision what? 2030. But nyaka chak loso chenro kaka wabro bedo gi mpango mar dongruok mar Kenya bang higa 2030. Mano miluongo ni beyond 20 what? Beyond 2030. Omiyo constitution masani ma Kenya wacho ni ka chenro makamano dwa timore nyaka luongi miluongo ni public participation. Omiyo mbaka mano chakre kawuono en mbaka midwaro ni mondo jopiny okel maoni margi mondo nyis ni chenro mar dongruok ma Kenya ka chakre 2030 kadhi mbele gin ang'o madware ni mondo tim. Ging'iyo gik mane osetimore gi gik moko timore gi gimomiyo gik moko kotimore gi kaka ne idwaro ni mondo timore. Nwach ok wa achieve objective marwa mar industrialization ok wayudo. Objective marwa mar middle income ok wayudo. Objective marwa mar kuboresha maisha mar ji be ok watimre nadi ok wayudo. Wa achieve matin to wa achieve almost 61% in general. Omiyo koro chenro jaka ji chak go mbaka sani mondo ji obed gi jopiny owach ni gidwaro chenro mane. To pod ok wanyal luonge ni 2060, 2065, 2063, 2050. No. Waluonge ni beyond 2030. Koro ji biro go mbaka. Asto ji biro bedo gi technocrats. Ineno Kanyongo gi Professor Hino gin some of jok mane temo advice president. To koro udwa chako go mbaka. To uchake nang'o? Titime nang'o? So mane gimomiyo ji chako go mbaka kendo wabro dwaro ni mondo jopiny mondo contribute e go mbaka ni ang'o ma gidwaro ni mpangilio mar Kenya mar development obed nadi. Koponi ng'ato ok mor gi affordable housing to biro to wacho ni wach housing nie manifesto wa. Obiro to wacho ni affordable housing kaka utime ni ok ber oripo utime kama. Wayudo feedback. Kata ka en wach mar health ginyalo wacho ni no kaka utime ni ok ber to kwanya weyo gik mitimo go wach health nyaka tim, housing nyaka tim, agriculture nyaka tim, yore nyaka los, but inyalo go mbaka ni to ang'o ma en priority, ang'o mok en priority, to watim gi nadi. Koro mbaka ni bro gore agoya asto bang'e ibro kel feedback timiyo experts to loso to asto nong'o ni to chenro mar dongruok miluongo ni another vision obro chakre 2030
to gik higa mane. Okay. Yeah. Joma ng'eny osewacho ni wadwaro Kenya at 100 manyiso ni 2063. Yeah. Jomoko 2060. Mbekni go bro gore kadhi mbele. Mano e brief marwa mar gimotimre. Erokamano nya Charles. Kapod ok ong'eni to en higa mane ma lekni nyalo chope bed ni en higa 2063 kata machielo. Ka wang'iyo chien ni wacho ni jatend piny kawuono koloso wacho ni weche mag uchumi ka ok osetime maber ahinya. Nomiyore kind 52 gi 53 kanoloso. Moko noketo 60 gi wiye, 80 gi wiye kaluwore pillars ariyo mamokogi. E weche mag uchumi ka oting'o thuok wach. Ka emoting'o gimiluongo ni resources manitie, mwandu manitie. Mwandu ni achiel kuom gima jatend piny nochako godo kata mana sama nowuoyo. Nowacho ni kwan mar oganda jo Kenya manyalo tiyo kachopo higni 2030, 2050 kadhi mbele kamano, biro bedo komedore. To koro nyaka ti kod oganda ni yo makare mar nyuolo dongruok ne piny. The human asset manitiere Kenya, the human resource ma Kenya ni godo, jomatindo manigi teko mar tiyo. Iwacho chien kacha ni kane Kibaki odonjo, gima nochako godo mokwongo first ne en wach mar education. King'iyo sani ywak nitie ni kata mana kama ni Kibaki oketo ni education ni nono cha e primary. Jomoko bro wacho ni system mokel manyien ni ochalo kagima ochako oyunge makoro ikia koda en nono koda ok en nono. Obedo gimoro magala. Ere kaka idwa riema ka ji dhi mbele kata ere kaka inyalo riema ka ji dhi mbele. Mar ariyo, ok nyal keto ni ngima dwa dongore mayot ka samoro pod nitiere ng'ikruok e weche mag ratiro mag oganda. Mane waketo kacha mabende ne nitiere e weche mag political pillar. Ng'iyo ratiro mag oganda lokruoge mane timo e constitution gi gik machalo kamago. Kata social pillar. Ei ratiro mar oganda ka Charles, sirikande mosekalo kata mosebetie, ok mana mar William Ruto kende, osebed ka iseyo ni ok ging'e ratiro mag oganda ahinya. Thoe pod nitie, rocho ratiro pod nitie. Ang'o madhi timore mondo magi bedo ketie lai, mondo ka ji rie mbele, ka ji go mbaka mar ni to ang'o bang' higni 2030 ni, tido ka japiny wuon ni kod geno kaluwore kod gik moseneno ka timore. Erokamano. Gima duong' mokwongo hawo maber man godo ni an ng'ama osebedo bila kuom higni mang'eny. Yes. Taparo ni Constitution 2010 jowa mang'eny nokowinje maber e wach mar ratiro. Gimiluongo ni freedoms and rights. Kisomo sheria nitie article 24D wacho ni nitie gimiluongo ni limit mar rights. Kata kidwa yudo ratiro mari, freedom mari, Nitie kama ochope. Iwinjo. Yes. Kendi wacho ni nyaka ibed responsible. Ok inyalo wacho ni in gi right ibiro layo ka. Inyalo biro layo ka. In gi right mar layo, but can you do it here? Ok inyalo time ka. Koso kamano. Ok inyalo time ka. Usikojoe hapa to jomoko kojoe. To kata mana kowacho ni goko, inyalo go koko donge. Yes. To kata mana e klas ok oyie ni go koko e klas. Wachen kama ji some. Omiyo jowa mang'eny o misinterpret freedom ma rights biro godo. Dho msungu wacho niya, as you enjoy your rights and fundamental freedoms, you don't prejudice the rights and freedoms of others. Ok inyal kawo ni sama iwinjo maber gi ratiro mari, in idhi ketho irocho ratiro mar ji. Ni okel kata wach mar ni mondo ji ong'any, to in kar ng'anyo tidhi donje supermarket ikwelo, iting'o fridge, iting'o kiang'o, mani biro pambana gi polis. Omiyo weche mag ratiro en ndaradi ariyo. Yes. Imi ratichi tibe nyaka imi joweteni ratichgi. Koro misinterpretation mar article mar freedom no. Yes. Osekelo conflict e kind obila gi jopiny ma jomoko osepoteza life margi. To obila moko be nitie miluongo ni rogue. Wacha nyiso pile ni kata ibed mana bishop inyalo nyuolo jakuo. So kata mana i obila nyaka inwang' ng'ama timore nade, ng'ama janjori. Mane emomiyo nokel nigi gimiluongo ni internal affairs, to kel nigi gimiluongo ni IPOA. Mondo kopono obila moro amora nyalo bedo gi njori, to wan gi institutions manyalo investigate kendo nyalo punish. Iwinjo. So that pillar
inwang'o ka okelonwa right no to okelonwa nyaka devolution. Iwinjo. To kada kidhi e gwenge ma inwang'o ka devolution be nigi shida mag gi. Ji mang'eny ywak ni giyudo tije e county to ok chulgi. Yes. Ji osekata tho. Nwacho kotimgi nade? Gitiye county to kotimgi nade? Ok ochulgi. Koro mago luwre gi administration mar a particular leader. So mago gi achiel kuom problems minwang'o ka ji face every day. Yes. All right. E wach mar education ka. Yes. Ang'o matimore nikech samoro chal ka gima gini koro bago japiny. Wach mar free primary education mane wacho chama no wacho ni donjure primary utieki then Uhuru biro gi 100% transition golo jomotimo penj mar klas 8 kuom ranyisi te to dhi form 1 ma bende sani lokruok obede second. Inyo thura. Yes. Gimoro gana ko wachi ni free. Okonya bedo 100% free. Kada kawuono ko wachi ni ya ji dhi e bar, akia ni baru en mane? God kwer. God kwer. Yes. Ti iwuok kanye kidhi God kwer. Awuok dala wa kadhi God kwer. Ko wachi ni wuok dala ukidhi God kwer. To wachi ni jasiasa moro biro kanyo miyo ji pesa nono. Dongo wang' ni idha piko. Is it free? Idhi kao pesa nono. Dongo wang' ni idha piko. Omiyo kata mana weche mag somo inya wachi ni en free. But mondo iboresha mondo bed maber, ibro chulo nyathini transport kodhi sikul. Ibro miye lunch kose. Okonya bedo 100% free. But CBC en gima technical. Biro ng'ato ka wuok e school to wuok koseng'e gimoro monya timo. It's a practical subject. Koro nitie expenditure ma en godo, but fees to pod jok chule primary. So pod wach ko chul fees to pod longo ni free primary what? Education. Lakini kido mondo nyathi otim maber zaidi, nitie sacrifices moko ma nyaka itim nade? Nyaka wang'e tim kaka janyuol. Aparo ni kuom winjo mar japiny, chenro ni winjo bed ni bedo gimiluongo ni progressive in the subsequent governments. Nyiso ni kane Kibaki okete free primary primary chenro ni kane ng'at machielo donjo ne nyalo winjo bed ni dhi kode mbele. Bende chenro ni nitiere king'iyo Vision 2030 ka kanda ka koro ji donjo beyond Vision 2030. Bende no iketo lai manyalo nyiso ni it will be progressive. Jibro dhi nyime makasa moro biro chopo kama koro kata mana joma donje sekondar kaluwore gi lai masani mar somo biro bedo ni en gima samoro ni nono. No mokwongo. Free primary education pod nitiere. To free primary education as to nichi winjo ko Uhuru no biro to wacho okelo gimiluongo ni 100% transition into secondary. Yes. Koro ji mang'eny ma qualify mondo dhi university koro kelo pressure ne sirkal. Nyocha sirkal obiro gi system moro miluongo ni banding system. Ma band 1 janyuol ni chulo 5%. To sirkal mi 25% grant. As to sirkal mi hola 70%. Kine band 2 janyuol ni chulo 10%, sirkal mi grant 30%, janyuol ni chulo 60%. Kine band ma last 5 mar jomomeu janyuol ni chulo 40%, imi grant 30%, asto imi loan 30%. Lakini nyithindo mano mi wach mar ban no mano kwongo dhi. Gidhi adhiya to gikawo forms gi to gimiyo ja cyber. Ja cyber ofil gimoro gi wiye. Koro in wuon wodhier ofil ni ka ng'ama wuon gi omeu. Ka results duogo to inwang'o ka jok modhier kabisa ni e band 4 jopiny ochako go koko. Mok jopiny onono ni ang'o momiyo nyithindo gi nodhi e band 4 karibu gite. Nwach ne gidhi mofil negi form kanye cyber. But all the same sirkal onwang'o ni kata mana 5% no. Nitie jonyuol mok nyal chulo. Koro sani sirkal okelo wach mar 100% transition to university and tertiary ma en MTC kod TVETs but imiyang'owa loan. Koro bill no sani ni e bunge. Makokalo to going forward nyithindo te in technology university tidhi adhi university but nyaka ing'e ni kata pod dhino pod wang' ni chul transport. Nyaka ing'e ni pod dhino seche moko pod hostel ok otim nadi ok ochul. But wabro neno bill no ang'o mobedo drafted in that bill. But gimwang'e e bill no maduong' en ni ng'ato ka ng'ato nyathi moro amora motieko school bro dhi e university. In idhi adhi e university mok ichul fees. Fees no ibro chulo bang'e ka chieng' moro iseyudo tich king'ado pesa ni. All right. Yes. Nyaka gi sani moko kuom josiasa koni ma en paro ma sirkal nigo mar loko katiba. Charles idwa wacho ang'o e wache nikech ing'ama osomo weche mag governance bende. Gima timore Yes. En ni sirkal otero wach ne jopiny mondo jopiny o discuss mondo jopiny o make decision gima gidwaro.
Tingeni katiba wa bose tiko higni adiwa. Katiba wa bose tiko higni karibu... Aparga Beach. Aparga Beach, don't Madi Aparga Uchel. The Aparga Uchel, yes. Now, kingiyo katiba, ibo nongo kaseche moko, itie areas moko maji bro nongo ni okotiyo maber. Koro ka jo nongo ni area moro okotiyo maber, to jinyalo decide. Like now, ingiyo kaka devolution. Weche mago thieth obedo devolved. Yes. Koro nwango ka jok matiyo subtande seche moko thagore makato sara genya yudo on time. Koro ka gin giwegi gidwaro kata ni mondo duokgi ango a mainstream government mondo giyudo sara kaka jomoko yudo sara kaka jopuonje, because education can devolve. No, education is devolved anyway, but jopuonj pod yudo sara from central government, not from the county. Not from the county. Joma yudo sara from county gin ECD. Tino ka jo ECD biwe thagre ok yud pesa e yo maber. Omiyo ji nyalo decide ni gidwaro some amendments yango e katiba. Lakini mae ngeni vision 2008 emanomiyo wa katiba 2010. Omiyo podi vision beyond 2030 podi nyalo miyo wa instructions nuwa nyalo review katiba. Jomoko review katiba kata gi higa achiel kaka South Africa. Gichako katiba no katiba ni ok nyalre. Eche moko en katiba mar activist. To be kata kingiyo pinje mosedongo maber. Nitie freedom to nitie limitations. So like you way about Rwanda. Ineno ka Rwanda nigi limitations mag yore mag freedom. Karwa ka judwa bedo gi freedom mang'eny ahinya. Jipingo everything okinyal move. Mano minyo ka president gini wacho niya. Wadwaro ni mondo vision mabiro beyond 2030 obed no kete sharia. Makata president moro biro ok nya kethe. Ng'ato ok nya dhi e court ni tamore gima no osebedo plan ni mondo tim mondo kik tim. Iwinje. So katiba be podi nyala lock to any objective mar beyond 2030. To kan tie kamoro mwano ka katiba dio wago as Kenyans, ang'o miyo kwa nya lock. Okay. Loko katiba ma iwacho gi moko kuom jotelo kata joma nie siasa. En mar ng'iyo dwaro mar oganda ja idhi time kalure gi gima jo Kenya wegi mowacho. Wacho ni bro lock katiba. Bro lure gi gima jo piny dwaro. For example, inyalo paro kata ka Jakom ne pod ngima. Yes. Oseywago gimoro miluongo ni parliamentary system. System wan go sani en presidential. Yes. Koseyieri nyaka itiek higni 5. To parliamentary to pogore. Parliamentary kaka koro sani ne UDA ema nokawo sirkal ni. To ka ginongo ka president magitiyogo ok ti maber, to gidhi adhi e bunge to gigole. Gi vote out to gikelo another person. Yendo gimancho timre London. Gi parliamentary system. Kacha ginwango ni prime minister margi ok ti maber. To ginwango ni ng'ama tiyo maber en mayor ma Manchester. Kuom jo Labour ng'ama ne jo piny nyalo yiero matiyo maber en mayor makanye ma Manchester. To kama gine mayor ma Manchester no wuoke MP mare magwengi o resign. Kose resign to dhi ochung to tere e bunge. Ko tere e bunge to prime minister o resign to kawo kom. Maonge general election. Mano parliamentary system. Iwinjo. So wanyalo amua kawuono ni wadwa loko system marwa from presidential to parliamentary. Yes. Wanyalo wacho ni waol gi devolution wagole. Or devolution ni watime yo makama. Or devolution ni gine ng'eny. Counties ng'eny. Walok kata mana Nyanza bedo gi counties 2 kata nyalo bedo 2. Wanyalo kata kawo Kisumu to wariwo gi Siaya to waloso one part of or wanyalo kawo the whole of Nyanza waluongo ni one region bedo the devolved area. So mago gin gik ma possible, but okwanya wacho gi sani mana kaka okwanya wacho ni vision mabiro in 2060 or 2063 jo piny nyaka wuo ma jo piny decide ni en mane. Omiyo kata mana wach mar katiba okwanya wacho sani ni nyalo lok katiba. No, jo piny ma bro decide wacho ni kata kiloko katiba ok nyalo lokete. Nyalo wacho ni walok ma koktinwa maber kaka jo Kenya. All right. Yes. Ma en mbaka jigo mbaka kendo ji winjore. Indicators mage ma wang'iyo godo ni koro ka ji ng'iyo mbele ka ji wuoyo after 2030
2030 gin gik mosechakore moseneno mise moseneno kwano weche mag gedo gene gik machalo kamago bende kako ganda mar piny Kenya king'iyo kaka pinje mosedongore obet wan kod indicators mage manyiso ni nao kwachako dhi mbele to koro ji biro refer ni magi ma osetimore koro dwani mae mondo be developed kadhi mbele. Ing'eyo ni kidwaro development, Yes. tidwa timo vision, nyaka ing'i pinje moko mabose timo vision. Gima thago maduong' kabisa makata mana Mzee Power Oburu no wacho. Ni number 1, nyaka wadu away with corruption. Jowa gin too corrupt. Jo Kenya nigi jachien moro miluongo ni corruption ni thago ja Kenya kabisa. To ka un corrupt, to kunyal dongre mapiyo. Wahinongo ka gorofa mone dugero, pesa mone dugero gorofa 20, igero gorofa 5. Koro kunya dongore. Pesa mone dugero kata mana bridge 10, ugero go bridge adi? Achiel. Koro watimo expressway ni, kitimo audit, to inyalo nwango ni seche moko distance mokawo no, kane watime atima normally to maybe ne do kawo kata mana kilometers moko kendo kata mana 30. Iwinjo. So corruption kethoga development mag third world countries. Koro kwang'eyo other countries kaka mwacho Singapore, South Korea go, corruption onge. Or it is completely minimal. Gibiluongo ni grand corruption. Nitie pinje moko mag jo Arabu gi kon wangi kichamo pesa sirkal ina ng'ami nego. Ok in ng'ami wewe kata ni bedo mangima. Just get killed. To kata ni negi ni dei, igo igi bunde. Odiechieng'. Iwinja. Gin very, very strict. So mar ariyo en gibiluongo ni discipline. Nyaka wabed joma nigi luor mar chike. Itimo the right thing. For example, Nairobi ka ng'ato modho pi. 1 million adi 2 point something. Yes. Ng'ato modho pi to owito bottle e ndara. In gi bottles adi odiechieng' achiel. Over 2 million. The president, governor ma Nairobi nyaka many yo mochoko gang'o bottles go to kawo pesa. To kani ikawe miwite dustbin, to it is easy. Okaw pesa. Omiyo discipline mondo ugrow is very important. So issue ma corruption nyaka dhiyo, issue ma discipline nyaka jibed kodo. To mogik en gimiluongo ni hard work. But isani nyadhi dala, gitiji matin mitimo kaeni. Tino ka jomoko chiwo gokinyi to gibiro dala unenge ni gidwaro pesa. To kinyi sani bwana, nitie kata kamoro moyugno ka betna to konya iye. Owacho ni koro bati ochaya. So we need discipline. Wadwaro tich matek. To wadwaro bedo maonge corruption. Korea kwa nyalo develop. Aduogi nitiere penjo moko ma jopiny penjo kama bende wadhi wacho matin. In ng'ama nigi lony weche mag twak kata weche mag communication e strategy gi. Japiny maonge gi ng'eyo en japiny matije tek. Kendo kata mana discipline miwacho gi chike miwacho ni unjo bed ni luwo ng'ama onge ng'eyo ok nyal timo mano. Kaka government mondo ong'e ni japiny otimo mano nikech kata chieng' moro ka jatend piny loso to nowacho ni chandruok ma en godo ahinya momiyo jopiny ok ong'eyo kata gik matimore en ni joma wach ne jopiny gige yo makare ma ginyalo winjo onge. Ere kaka sirikal dhi keto ma mondo chope iti japiny e yo makare mondo ging'e ni magi okenge ma sirikal osetimo ka ukonyoru kod kaka jawachelo sirikal. Mokwongo japiny nyaka wuogo. Ka gimoro timore to kinyiso japiny, ang' nong'e nadi ni gino timore. Nitie gik mang'eny ma nyaka nyis japiny ni ma otimore. For example, nyisi ni ka Uhuru noweyo sirkal ka dechwa mar Central Bank onge gimoro. Donge. Koro japiny kok ong'eyo ni ne onge gimoro. Inyalo convince nadi ni Ruto osetiyo matek. Moketo gimoro. Nwaseche moko onge gi intellectual capacity mondo understand ni GDP en ang'o. Yes. Kiwacho ni inflation ok understand. Iwinjo. But japiny be ng'ama riek. Nwa japiny biro winji kaka igo mbaka. Japiny kowinjo kowacho ni president rach. To gibe gidhi adiya ni president rach. Kipenjo ni president rach nang'o to donge badi ma udo mera ukona ni president rach. Wan kane jakom osesomo gimoro to koro kwasom kata wan jomo somo. Owacho ni jakom osomo owacho ni ber en kamano. Iwinjo. So nitie jimiluongo ni influencers in community. Ma kosewacho gimoro to ji te believe ni gimowacho no timre nadi. It's true. So japiny, we must keep on wuoyo gi japiny and wacho ne japiny the truth. Kwa timo mano to kwa bibedo ga lot of conflicts. To kwa wewe japiny no kwa nyisi the truth
to gibiro consume propaganda. Okay. Yes. Nitie penjo moko kawe asome manario ne Winnie Mboya wacho ni good evening awinjo ka Muluor Charles temo fuono kidienje manie Vision 2030 penj nago gi luor makende. Chandruoge mage ma Vision 2060 geno loso ma Vision 2030 okoloso kata pokoloso. Mar ariyo, Vision 2060 kata giminyalo wach ni Beyond 2030 ni is a 34-year plan. Mano kokete Vision 2060. What happens when governments change? Mar adek, measurable targets gin mage kuom ranyisi an ordinary Kenyan, ngat ja Kenya nyalo expect ango, nyalo geno ango kochopo 2030, 2040, 2050 and eventually 2060 for example. The medium term strategies. Mogik gi esechegi en a chief communicator. Ere kaka odhi kelo pogruok kata kaka odhi distinguish between communicating government policy and defending government decisions. Lai maler maro wachni ni kanye. Will Kenyans still get the truth even when that truth is uncomfortable for the government? Mokwongo. Yes. Nitie paro moro ma jomoko nigo. Ni Vision 2030 ni kata kochopo 2030 ni to pod en na Vision 2030 kata kochopo 2040 or 2050. Vision ngeche ni en mpango kakipango gero piny. Tinyalo pango gero piny to gimoro biro machapi mok nyal yieni. Like ne wabedo gi COVID. Yes. Nitie gik mano uro osepango. To wabedo gi COVID. COVID kakoro biro to otende te olor. Tourists ok bi. Ndeke te olor. Airports olor. Mende olor. Iwinjo. So, o interfere gi development plan maru. Aka koro sani. Nyocha koro wauso mafuta. Nwanyiewo mafuta 169 shillings. Yes. To ka koro lweny mar Iraq gi US obiro. Bech mafuta odhi malo. Nyaka almost 250. Government ne nyaka chul subsidy mondo duok kendo motimre nade mapiny. Nitie gik mok inyal control. So vision en mana mpango mar development. Tinyalo bedo ni pango ni kichopo 2030 to in industrialized, to in middle income economy, to nitie good standards of life. To chopo 2030 ka gigi ok otimre nade pok otimore. So kochopo 2030 ka gigi pok otimore, nyaka ichak ibed gi mpango moro beyond 20 what? Okinya wacho ni yo koro gini noko timore. I've just told you ni ndalo Uhuru notemo kelo gimiluongo ni affordable housing. Miluongo ni intergenerational affordable housing system. Where achulo ot ka retire no chopo awene jaoda achulo, kama jaoda achulo kapok ochopo kapok wachulo to awene nyathiwa moro chulo. Intergenerational. Ji nodhi e court mano otamo Uhuru bedo kod affordable housing. To mano ne nie mpango mar Vision 21 30. Iwinje seche moko in gi vision idwan mondo kata lab set orum, idwan mondo yo madhi Kisumu orum, but waonge pesa matimo wachako to waonge pesa mwanyalo timo go gino. But ka koro period no orumo, kaka koro Vision 2030 awacho ni orumo MTP4 medium term plan mar 4 marumo 2028. Nyaka koro wachak wabed kod another medium term plan. Like sani wan gi gik moko mobiro manyien like artificial intelligence manyaki accommodate e gimibiro timo next. Ingeni ji ok ong'eyo gimiluongo ni Google Map. Ma iketo Google Map tiwacho ni kora dwa wuok Citizen ka tadwa dhi University of Nairobi tikia kama entie. Tiketo Google Map. Kichopo kata wacho ni turn left turn. Kichopo main road Dennis Prito ni turn right turn. To nyisi ni koro in this number of kilometers. Mano is artificial intelligence. Machine wuoyo kodi. Machine obedo programmed. Machine ong'eyo distance, machine ong'eyo route. Mago gin artificial intelligence. Are you getting me? Omiyo nitie gik manyien mosebiro ma samoko waketo mpango manyien to watimo. For example, inyalo paro wach mar digital superhighway. Yes. Ingeni ndalo moko chon kata mana gimiluongo ni internet ni waongego. Wach internet ni okale e buo pi kowuok Dubai ka kobiro Kenya. Broadband cables okal mobiro Kenya ka. Koro sani wasebet kwatero kata king'iyo poles mag stima ineno ka nitie gige mag digital superhighway. Yes. Mokalo kadhi. To nitie kuonde moko ma cable no ok nyal dhi kaka koro Wajia giri kucho, wawach ni Mandera giri kucho, malo Isiolo gini. Iketo gimiluongo ni satellite. Koro wakelo gimiluongo ni SHA. SHA ni
mondo thiedhi nyaka iket lweti. Nyiso ni nyaka ibed gang'o? Nyaka ibed gi nyaka bed ni nitie internet kamitien. Iwinjo? Koro developments mabiro demand gik manyien. Gi demand teknolojia manyien, gi demand gik mopogore opogore. Omiyo kochopo 2030, kata bed mana ni pok wa achieve gik mane oruben watimo, nyaka kendo wabed gi mpangilio madhi mbele. Ng'ato nyalo penjo ni sama udhi gi ng'ato bedo gi mpangilio madhi mbele, does it mean ni ji abandon gik manotamore Vision 2030? Mano samoro japiny nyalo penjo. Objectives mag development chal. Wacho ni mondo ji obed gi ngima maber. Pod kata kibire vision moro, bro bete. Wacho ni mondo wabed industrialized, bro bete. Wacho ni mondo wabed high income economy, bro bete. Wacho ni nyaka wabed go hospital mabecho, bro bete. Nyaka nyithindo som, bro bete. Nyaka wabed gi weche mag pidho yien. Wach ko kipidho yien to bro bedo gimluongo ni environmental degradation. Iwinja. Omiyo gik moko temno kata kanyo housing go. Pod bro natimre nadi. So you don't abandon. I plan including gik manok itimo ka, itimo gimluongo ni enhancement. Improve on it. All right. Yes. Wachni mogik Charles Kinyiso Nyikwara Mugajwang, nikech ma koro gima sirikal koni ok en gir siasa, to bende okonyo bende ng'iyo kod higni 5 kende kaka ik siasa, to ng'i kode tienge mabiro mbele. Ang'o midwa nyiso Nyikwara Mugajwang kaka jawach mar sirikal mageno ni kapo ni weche gi succeed, to kata mana ling'any mar jatend piny William Ruto ibro parego kuom lek ma en godo ne Kenya? Mokwongo, William Ruto nyiso wa pile niya, osebedo hustler, osebedo MP, osebedo minister, osebedo deputy president, osebedo president. Gimo manyo maduong' onge. Gimo dwaro en ani mondo endeleza Kenya mondo odhi mbele. And gima dwa nyiso jothurwa en niya, nitawinjo ka ng'ato wacho ni joluo nyaka bed gi presidential candidate. Ng'ama wacho no kata na beto dhode otame. Iwinje? Kane moyo atuo tu Jalango no kochungo ng'ato. 2007 Jalango no kochungo ng'ato. 2013 Jalango no kochungo ng'ato. 2017 Jalango. To ndalogi te wan wachungo ji. To ka 2022 Jalango chungo ng'ato tipre nade? Omiyo wabende ing'eni mokwongo mondo inwang' telo kionge omenda maber ok inyal bet. Wabe nyaka wa develop jowa. Sani wan gi jowa moseketa bedo. Nyangiri osebedo koro minister mar finance, Wandai Giri osebet, gi jomoko bende mosebet, kata mana wan wasebet gik moko matindo mwatimo. To gigi dwaro mwandu, to dwaro gimiluongo ni network. Iwinjo? So kinyala chiewo gokinyi ni idwa ni maybe because idwaro komi moro mothech mar governor, kia mar senate, kia mar MP. To koro ibiro mondo jopiny ni nyaka gichung candidate. Gichungo candidate gang'o? Ka gini nyocha otamwa gi Raila. Koro ganda be nyaka bed gi vision. Nyaka wabed gi vision maro, nyaka wabed gi rieko, nyaka wabed joma puoyo. King'iyo jogi te, Ruto kende ma en nailot kaka wan. Ruto no kende mane wan go i ODM kane wa form ODM mokwongo. Wane mane wariembe i ODM, waluonge ni jakuo. Wane makano omake ona wa behalf. Ing'e Ruto no gore no ma Raila bedo prime minister. To kano omake no kwadhi kata lime Hague. Ng'ama ne Ruto dhi go Hague en Mbuta kende. Mbuta jakisume mano dhi gi Ruto Hague. Wateno kwadhi gi kata mana wan. Kata mana an no kadhi gi Ruto Hague. Iwinja? To en ye ng'atwa ma supportwa. Okay. Iwinja? So, gimana nyawa. Kineni, asa gana neno ka ji moko criticize Oburu. Kawuono kinyalo winjo kaka no Oburu owuoyo. He's a planner. Owuoyo ka ji apar. Gi age neno gi everything. Oriek mohingo 99% of joma compete kode. Kendo ng'eyo kama ji dhiye. Awinjo ka ji nyiero ko Oburu wuoyo about power. Ngech siasa, joma somo siasa kata mane mbalariany. Ong'eyo ni ngech political science en ni idhi manyo power. Okay. Kiseyudo power timanyo go mwandu, kiseyudo mwandu tipogo ne jowete ni ok icham kendi. Omiyo gima Oburu wacho ni tunataka power no mane siasa. Okay. To power no kochuno nyaka iyude mana directly. Iniseneno kata mana chi president ok en president. To power ma en go ing'e ni chal nade. Onya riembi tich koso. Onya konyo jothurgi gi jomoko. Okay. Omiyo kata mana wan
okochuno nyaka wabed president eka wabed gi power. Okay. Iwinjo. Sani wan gi Nyang' en minister, en gi power mare kaka minister ma finance, wan gi Wandai en minister, wan gi PSS, wan gi attorney general, kata an government spokesperson, abi an gi power mara. Right. Iwinja. Okay. Omiyo nyaka wang'e kaka oganda ni wa kure, Okay. wadhi kure, Alright. to yo mane mwanyalo bedo ga puoyo machieng' moro, wamak go gimoro. Nyakora Mugi, wach maduong' kani oganda bende kinde ma piny Kenya goyo okang' e weche mag lek mare ma tok higni 2030 to Charles ma en jawach elo sirikal koni kaka oganda luo bende nyaka ji bed kod lek ni to idonjo nade ma ji dhi wuok mbele kocha. Nyinga en George Bati, erokamano jawach elo sirikal, thuolo machielo pod wamero medo madoyo wechegi kopogore kod magi kaachiel kod mamoko ma bende mulo dongruok mar oganda gi kinde ni ma bende piny Kenya ikore ne dhi e debe higa manyien. Nyakora Mugi, nyinga en George Bati, loya mosiro twak marwa jaloko mar Belinda Phillips, director mar Alex Obado kaachiel kod reporters duto te mano siro wechewa manyien mag oimore kaachiel kod twak ma odhiambo sani oriti masani bed gotieno mokwe.